Mawuok Southwest Kano Irrigation Scheme onyiso morgi ewi chenro mar chudo ma sirkal ochako chulo gi godo kokalo kuom Lake Basin Development Authority dwe mokalo kod dwene. Chenrono ma osemwonyo omenda maromo shillings milion 16.9. Nyaka ripota marwa Millicent Adhiambo leronwa giwacho ni chudono sani miyogi yot e riembo ngimagi mapile ka pile. Kata kamano ywak to pod gin go ewi apeyni kod wang' oula maricho magikoni gin giluoro ni ka ok olosi to biro duoko keyo margi piny. Ahinya to giwach kodh El Nino manyocha olandi ni biro e pacho ka. Omenda mok tin ne siling milion 16.9 oseti godo e chulo jopur ochele e dwe mar 7 nyaka 8 higani. Ka chudo makama ne odhi ne riwruoge 9 kod jopur 37 ma osebedo katero ochele ni Lake Basin Development Authority. Omenda duto ma oti godo e chudo ni en siling milion 16,980,670. Kwan ji mosechul oriwo jopur 37 kod riwruoge kaka Kopondo Farmers Limited, Mili General Supplies, Alara Farmers Limited, Jiwo Mwanadada Foundation, Green Tech Hub Limited, Green Harvest Rice Farmers, Gimanyisa GM Limited, Kola Obura SGH, Kanyumba Rice Farmers, kind mamoko. Kane giloso kod Ramogi TV, kotelnegi kod jakom margi, George Ayuak, ne jopur ochelego chudo makamano, koro okelo negi fongruok matamre gi nono e ngimagi. Gino magiwacho ni dhi medo yaro pur mar ochele. Chudo chien kucha dwe mar 7 ga 8 chien kucha nye ok ber ahinya auchiel gi ngado chiel, lakini 7 ga 8 nyaka nyama donjo 8 chudo nyo ochakore kendo joma nyotero mchele osechul. Omiyo dajiw jopur mondo omiyo dhi mbele gitero mchele mondo gius mchele bei maber. Kendo chudo no omiyo jowa manyotero nyithindo skul koro sani nigi yot mar tero nyithindo skul. So omiyo dago erokamano ne Lake Basin kuom jiwo weche mag chudo mondo omi okony jopur. Kata kamano, jopur yango ni midhiero maka kod kacha to pod gineno moting'o apeyni kod wang'o ula kata canals maricho ma osemiyo nengo wuoth kod keyo mar ochele ni malo. Wach magikwayo sirikal mondo okonygie kapok kodh El Nino ogore piny. Yore migologo mchele puodho, wang' kanal matero pi e puothe, so jowa pod nigi chandruok ma wagombo ni mondo sirikal okonywa e weche mag yore minyagolgo mchele puodho, kech ka yo nitie eka japur golo mchele gi bei mapiny. So wan kwayo maduong' ni mondo sirikal oyawno wang' pi maka koth chwe to pi dhi adhiya nam mok dhi kethonwa mchele. So koth mabiro mar El Nino wan go gi luoro e chunywa makata watiyo to ok wan gi chuny motegno. Ayuak bende okoni sani gidhi nyime kod wach pidho kothe mopogore ka gigolo oko ochele kaka yor keto lowo bedo mamiyo mondo giyud keyo mabup kendo yor yutogi bende omedre. Sama ok wapuro mchele to wapudho kothe moko kaka alode, nyanya kod watermelon gini. Magi yore ma waloso godo pesa ndalo ma pod mchele ok dhi mbele. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, County ma Kisumu.